timo gigo mag ombulu. Erokamano ahinya Cleophas kuom rwaka kae ni kendo wabiro puonjore to gima biro konyo jopiny en wacho adieri kaka gik moko chalo. Wan kaka IEBC wan omiwa tich mar chungo ne yiero kata referenda. Kane wayudo jo ni vendor mas miyowa gini mar technology mwakonyorego. Gimiyowa mashinde mag technology mane waregister go ji, kendo gimiyowa technology ma wa identify go ji e station sama gibiro go ombulu, kendo gimiyowa technology mar mondo wakaw results wagoli e stations to water nyaka tallying center mar Nairobi to gi constituencies. Iluongo gi ni Smartmatic. Smartmatic ni eni kane wayudo gi weche nobedo matek mane ji nodhi e court ni mae ni jok ma ok wadwar. Ji ne nyalo wacho kinde mane do nikech ne gin do mopogore opogore ka bedo kata ka ng'ur ma kamano ntiere to penjo maduong' en ang'o miyo nudhi mana e piny maoko mar kawo jogo. Smartmatic ma koro nyaka sani wacho ni osebago yiero e continent wacho na beach kata e pinje mathoth kosekwano ombulu moewo kata bilion mineno kata par gibi. Ne kwadhi manyo gi oko tender bedo floated to jok man gi lony e yorno ema respond to tender no. Nentiere a number of jolony go to Smartmatic ni ema noyudi ni berie moloyo jogo ma jok moko notero gi e court, motero gi bende e public procurement board mochako tero gi e court mar appeal moyud ni gin manonego bed ni iyiero gi. Wan kwase wacho ni mae ni e jok mwadwaro ni jogi eni e jok man gi gik mwadwaro, nikech tender nyaka ing'i ni mae ni gimidwaro, mae be onyalo timo, mae be onyalo timo, mae be onyalo timo, joka bende timo kamano. Kato iyiero ne en an international tender, ng'ata ne nyalo dwaro ni mondo o participate. Koro ne gi participate to ne gi chiegni aparo ni ji 7 ji 5 gimachalo kamano, kech wan ok wabedi e tenders go. Mano yudi ni gine jok mane nyalo timo tijni, so wan ok wadhi dwaro gi, gine mane gibiro kaka ji biro to respond to tender. Ka wacho ni uno kubedi kata sami chiwo tenda makamagi jogo ng'ima bed nikech jok ma chiwo tenda go koro onge une ma udong gi penjo makamagi. Wanto mwadong gi penjo go. To ka koro sedhi nyaka court moae high court modhi court of appeal mochako dok nyaka public procurement court mowacho ni ema en wan mane mwatakawo mana gima giwacho mogik kanyo. Ang' waduogo kendo ang' warango en ang'o omiyo weche maling'ling mane luwo weche gi mag Smartmatic kawuok e pinje mamoko magisetime yiero mago motenore kod loko kwan mag ombulu kawuok e yiero mopogore opogore madiponi gisetimo, nikech nyaka sani ka giwacho ni kwan ma ombulu magisetimo thoth kendo ka kwan makamago gisetimo bende maling'ling itimoga e kinde ma ng'ato imiyo tenda makamago mag bago yiero kata mag tiyo kod wechego mag lony manyasani yiero. Ing'iyo mabeyo kendo ing'iyo maricho. Kendo mago to nyaka ng'i. Ni to ng'ani